Ka wadhi nyime e sigana ma biro nyisi ni fwambo bende nitiere kod teko, jatend migawo ma teko Opiyo Wandayi owacho ni achiel kuom gigo ma thiro dongruok mar oganda Luo en rem riwo lwedo kanyakla kod bedo gi winjruok makare. Noloso e kinde nyasi machako ayanga riwruog jofwambo ma Kaluo kata Jofwambo Welfare Group. Wandayi opuoyo okang' mar chako riwruok makama mar ni onyalo konyo jofwambo sudo nyime. Nyasi makama bende noyuor kod jaod bura ma Uriri Mark Nyamita. Walosie uru girwa moro kaka jofwambo ma wanya kene matin tin to kaka wakeno no wayude gimoro mwanyalo konyrego nikech tijwa mar fwambo ni ok ong'ere. Ichiewo gokinyi idhi ofis tiyudo barua. In e field iyudo simu tikoni ni kik iduogi. So gigi timore mang'eny. So nwako ni ooyo ka wabede gaputwa moro mwakunge to wanyalo yudo lokruok moro kata obed mana notin to wayudo lokruok moro e ngimawa. Koro gima duong' ahinya kendo en ni jogo mane obiro gi paro mar bura mar jofwambo ni nyaka wamigi puoch gi pak. Nyaka wamigi puoch gi pak nikech wang'eyo pile pile ni riwruok e ang'o? E teko. To wan kaka onagi gima osebedo ka thirowa higni gi te en ni ok wahero riwruok. Ok yot yudo riwruok mar onagi michako to itayo madongi malokre gimoro maduong' kaka maru. Konyeuru nyiso jowa nikech koro sani biro kawowa muda matis mondo waik ng'ato mabiro makonwa bendera maduong' manyalo dhi manyonwa ker mar Kenya. Sama watimo kamano, jowa manya timo ohala kata ei fwambo ka, donge odonje ohala. Kaka waziri wan go ka, koyudo joma nya ywa tol stima, donge. Un emunyalo kwerowa. Wan josiasa samoro wakier. Wakier akiera ma wadhi kabisa ma kidok tipenjo to a wacho ang'o ing'e ni koro jomoluwi waziri gi mheshimiwa ing'e ni wan joma tiyonu samoro waluor. Ok inyal kwero jatelo.